benen gi nyadhi ni koro en ng'at ma koro dhi wuoyo e duond oganda cha ma samoro ne nyalo miyo obed gi ng'ai moro kaluwore koda kitelo ma samoro ino ka jatelo bedo gi ng'ai nikech koro en ema en gi duol e oganda moro. Kuom ranyisi nyalo kata ka mjumbe moro nyalo bedo gi ng'ai nikech en ema koro iwinje kata e gweng' moro, en ema ogolo paro maliw kata mana kotende gi twak mag od bura. Ng'ai Kibaki bende en ng'at ma jang'ai e yo moro amora. Kibaki kata ka noa e oganda mar jo Kikuyu to leadership mare gi kaka notimo gik moko notimo for the entire country ma Kenya. And thoth ma gik mane Kibaki introduce ne gin for konyruok mag oganda duto mag jo Kenya. And Kibaki bedo ne jo Kikuyu ok apar kendo ok aneno chieng' moro mane group mare obedo ni koro gin giwuoyo kaka jo Kuyu mondo mi gitim gimoro against other parts of the country. Kibaki otimo gik moko ne jo Kenya machal. Omiyo ok ne en ng'at ma tribalistic. Kendo ne ok en ng'at minyalo keto mondo ikete e kona moro ni uwuoyo kaka oganda unyalo yudo konyruok. Ka nitie gima notimo e piny Okuyu, to notimo mana mondo okony Okuyugo kaka joma bedo winjo are entitled to development in that country. To kendo ka nosetimogi, ok anyal paro occasion moro ma maybe I stand to be guided ma Kibaki ne nyalo go bura mar dhi Okuyu ka gima giloso andaki moro n'oganda moro. Kaka mayuda neno manyuti timo ni Sagana gik machalo kamago, mano ne ok leadership style mare Kibaki. Anyalo paro kata ka Jael Mbogo omo ni Yombe ka ene mbunge mare Bahati, to aparo ni the advice mane en go sano ndalo mane the former head of state Bokwongo bar Kenya ne dwaro ni contribution mare no bedo valued. Aparo ni mane mano miya advice mondo dhi ochung'e Othaya kama onyalo bedo sure gi representation mare. Nikech aparo Jaduong Kenyatta ne neno ni contribution mar Kibaki was still needed for this country. Omiyo ne anyalo wacho ni Kibaki was not a tribalist, and kata kede wacho kode gimoro to wuoyo kodi on the basis of the ability and gimagino dhi konyo. Mano e kama no gike. To ok ni kia ni marwa wa jo Kikuyu, mano ne ok Kibaki. Kibaki ne a national leader, ng'at ma ohero gik moko duto. Anyalo remember even in small groups, kama ne wabudhe kode gi mbunge makiani Munene Kairo the late, kode Matu Mwai, ni nene ka ng'at ma ka une budho machalo kamano, to kode onge wach moro ni kata no discuss, nikech ang'eyo ji mang'eny ng'ano ne nyalo dwaro mondo kel discussion mondo winj your contribution a leadership mane bewa kaka ne wan gi Jaduong' Jaramogi Oginga Odinga no. Ne ok okel anything manyiso ni odwaro mondo ng'e gimoro ma negative about Jaramogi. Ene ka udiscuss at pa ka en wach mar metho, to metha to ka ji oa to ji aya to kiny kobiro to bira gi his fresh brain to tackle whatever he is supposed to tackle. Ne ok ojachung' ahinya mondo owuoye all the debates, but he knew debates manowuoye. Kendo ka nochung' nowuoyo to en ng'ama the ot ling'ne ka winjo gimowacho. Omiyo Kibaki will be remembered for so many things. Omiyo wakwayo Nyasaye mondo metemo konyo chuny family mare. Erokamano, ang'eyo ni kata bet ni ng'ato wacho weche ma odimbore mobidhore ma ji ling' chiko itgi, to samoro bende nyaka omiye ji nyiero. Ok ang'eyo ni kata mane buthu kuonde mano budhe kaka jood bura, kaka osiepe, kata bang' ng'ayo od bura, kata mane yod bura, samoro nitiere weche moko mano wacho ma kane pok owacho to ji ok rita mondo wachgi mondo ji onyier. Gin weche mage ma samoro Kibaki noro tiyo godo kata kopo nodwa diro ne ng'ato wach, ok odwa
kete wach madhi chuo chuny ng'ato to dwano kete mayot to pod ong'isi mana gima nowacho e yo mayot. Kibaki ne tiyo gi weche mage mane nyalo miyo ji nyiero ahinya ahinya kata od bura kata oko mar od bura? Kibaki ne wechege bende winjo ok yot. Ne en gi gik ma inyalo wacho ni gin slangs. Onyalo wacho debate kotieko to wacho ni hiyo ndio hiyo to tieko. Hiyo ndio hiyo en onyalo nena simple statement. To in real sense king'iye maber to wacho ni wach mowacho ni ne mamondo winji. Omiyo ne en gi slangs moko machalo kamano ka koro kata kuonde mag budhogo to nyalo wacho ni si mingi moja moja tu ndio unawacha wewe na nguvu ya kufanya kazi kai to uwuok odhi. Omiyo ne en gi weche mano nyalo diro to wechegego ema ne winjo ok yot nikech gin wach minyalo wacho man unless you are intelligent you may not understand what Kibaki is saying, but he had moments for light moments mano nyalo wacho wach moro mowachni like kado biro ma wacho mano biro yao laying foundation stone man National Housing Corporation houses in Mamboleo. To bang' kosetieko to penjo ni mea hapa ndio inaitwa wapi? Tawacho ni Mamboleo ndio hiyo jina. So gik mi throw kamano, they had a lot of meanings, but you have to be attentive to know what he's saying. Erokamano ahinya. Ok ang'eyo nikech bang' kobedo jatend piny Kenya to koro Kibaki ochung' kawacho ni ok odwar joma madho kong'o. Nowacho ni ok ni en nokomethi kata en nometha metha to koro ng'ato kamadhe ahinya ok ne ber ahinya. Ok ang'eyo ni kuonde ma samoro ji ne romegi nikech adieri nowacho ni kata en samoro ne en ng'at ma madho kong'o to nokomadhe manyalo ketho ne ngima. Kaka iwacho ni moja moja ndio kuwache na nguvu kanye maneno ko samoro madhe mewacho ni kawuondo jaduong' okalo kiew ma samoro no madho gik machalo kama. Tang'o miyo nokohero mondo ji samoro ng'ato metha ahinya. Gin ang'o gini miparo ni nie chunye sama nowuoyo kama? Aparo ni gima ne Kibaki paro ni kimadha ahinya to inyalo kelo subjects in that area are not intended for that moment. Ne okohero issues ma biro ni kata umadho kong'o to uketo serious issues mag weche mag siasa gi the country and the change you want. Mago ne okodonje. Mago donje sama buro dhie Mfungamano House. Eko nyalo wacho wechego gi sama en e parliament. To a light moments mage, I had occasion one day kane wabudhe members only kowuok odhi e cho. To an bende awuok adhi e cho. To anene kogwe tiende, owuotho ka ng'a gwe tiende matimo tiende, gwe tiende. And that is when I knew perhaps that is how he behaves when he feel no say madho maidi hapa koro dhi. Koro kwa duogo mwabet to wacho ni haya ndio imetosa sasa tunatoka. To giwuoka gidhi Ngong Hill. Gima ne ang'eyo kuomgi ni ne gichalo joma ka gisedhi Ngong Hill ka koro gin kendgi to koro ne gin gi time to discuss issues mag business. Ma bende ok inyal neno kokelo kajo. Nikech ndalo mane wantie no Neji wacho ni his financier in his campaign was Kairo Munene. Munene Kairo, mani mbunge mar Kiani. To kata kane wabedo kanyo to kineka gikelo weche mag ohala. Matu amaye gi Ngong Hotel okineka kama ji bete giketo weche mag ohala. Maybe nekech nane kindigi kaka kabila moro. To aparo ni kakoro gidwa discuss gigi mag ohala go. To aparo ni ne gidhi gitieko gi Ngong Hotel mane looked at regular routine ni kagi akanyo to gidhi Ngong Hotel, Ngong Hill Hotel kabane gibede kichame e lunch gi. Ng'ama wuoyo kata ng'ama mor bende iye wang'. Sama Kibaki no wang' ka un kode kata od bura ni ng'ato wacho wach moro mochwe kata ma miriambo e wiye. Nen ng'ama samoro ne kawo wach yo machalo nade. Ere kaka no ong'iyo weche ma samoro miyo chunye ok bed gi mor. King'e kaka ja od bura ma utiyo godo ma ok tin ne higni 5 e od bura mar gana ariyo kod gana achiel 1992 nyaka gimoro 97. Kibaki ne ok respond to
issue mane according to him waneno ni ok important. And kata ka no debate ka ng'ato owacho moro to bana owacho gi at the tail end of his contribution. Okodwa ni weche go o interfere gi contribution mare. Kotieko to nyalo wacho ni hata hiyo ilikuwa nasemekana ni bure tu. He would say something like that. Mane kaka ne o respond ni gik mane oparo ni oko hero. To but kaka wacho ni very few people could wacho gik moparo ni samoro nyalo counteract gik be Jaduong Kibaki owacho. Ne gin mani opposition, joma ne nyalo wacho gigo ne jo opposition. So since Kibaki koro ne partner in the opposition, everything mane Kibaki owacho, which were very strong sentiments, ne gin gik magi compliments kendo gi support. To jowa ba jo thuon gweno mane jo sirikal, tawacho ni Dalmas kende ng'ama ne nyalo chung mondo counteract weche moko kendo nyalo bedo gi issues ma onyalo wacho ka Kibaki osewuoyo. To thoth jo kanu mang'eny ok anyal remember ng'ato ma notable mane nyalo ginene. Dolo aya ne nitie to ne ok ohero debate ahinya. En ng'ama ne ok ohero debate ahinya. Ng'ama ne ohero debate ne en Dalmas. Ema ne nyalo wacho weche mantie kata ma finance go, because that is his line. En ema ne nyalo debate weche mantie machalo kamago. En mana kaka Jaduong Jaramogi Oginga Odinga ne ji o respecte. Mane mondo ng'ato owuo gi weche boko monyalo wacho ma counteract gik ma Jaduong Jaramogi owacho ne ok yot. He was commanding respect across the house, and nobody wanted to take him. Maybe nikech respect mare contribution mare yudo loch mar this country no miyo ji oluoro Jaduong Jaramogi across the board. Jo siasa gin joma samoro ji neno ka joma ohero wuondruok. Ma samoro ng'at ma wacho adieri to iyudo ka ji en koro en tula nyongoro winy mon mana kode. Nikech wacho ni Kibaki ne en ng'at ma jaratiro ahinya. To e siasa ka samoro bende nitiere jok moko ma ok joratiro ahinya ma gidwaro mana weche mag achach. Ma endi ne keto Kibaki kama chalo nade gi joma moko. Diponi ma nomiyo ne en ng'at ma osiepe ne tin, koso ma nomiyo ji mathoth ahinya ohere kaluwore koda chiwruok mare gi chung' mare ni. Ne en ng'ama chalo nade nikech e paw siasa samoro nitiere ndhogruok, nitiere wuondruok, nitiere serruok, ka ng'ato seyo wadgi ng'ato bende seyo ng'at machielo. To be i siasa kar kae ndi Clarkson Jaduong' nitiere weche mag ndhogruok. Kae ndi Kibaki ne en ng'ama chalo nade e gik mawachogi? Jaduong Kibaki kanang'iye ne ok ogochie league mare ji malwerore. League no ok ogochie. En ng'ama ne gochie league nikech ne bende wechege ne ok nok. And I don't know how many friends he had, because in the entire parliament, na nenum na ji adek mane very close kode. To kana ng'iyo to ne gini e line mar business. Ema ne miyo gibedo close gi ginene. Omiyo ne ok en ng'at ma nie league mar lwerruok gi ji. En mana ng'at ma ne straightforward e gik motimo. Gi gima nyalo paro kuome mataro ni mano was his discipline. Kaka ng'at mochung' e weche mag finance, ne ok en ng'at minyalo dhi ire ni dwaro kony mar pesa momiyi. Mano ok onyal timo. Nikech anyalo paro ni kata delegations mane dhi nene State House. Aparo ka watero delegation mar PNU members from Nyanza State House. Akia bedi ne wamadho kata chae, ok anyal remember. Like feasting mane nyalo bedo ndalo Moi ka. Kibaki ne en an economist madwaro ni pesa otitije molos gi hide. Mano e gima ne ochung' ne maduong'. Omiyo gik moko ba irrelevant makata ni koro be ok apar ni kata ni nomiwa transport. If anything, to transport manomiwa was arranged by Mheshimiwa Tojo. To ok ni Kibaki kaka
ji expect basa ko the State House go. Aparo ni mano bende ne ok line mar Kibaki. Okogoche that league to bende kaka ng'at ma bende ne yore gi oriere tir weche mano timo ma side soba inyalo nwang'e basa baro kit ng'ato kelo wach moro e parliament ni en gi deals moko ma miyo either conflict gi position. For the years Mwabedo kode parliament ne ok awinjo anything of that nature. Ne ng'ama nego andego but gigo wa private affairs ma bende ne ok about ma gin gik ma ji ong'eyo. Omiyo anyalo wacho ni Kibaki was a exemplary leader, ng'at mane bende ok lwerre gi ji to ohero jokes go ema nyalo crack to gin jokes man gi meanings ma bende nyalo miyo king'ama winjogi to nyalo keti kuoda nikech kowacho ni si mingi sana kunywa tu ile inawezekana na itoshe kesho pia ni kisiku. So mano is a sentiment mara ng'ato wacho ni ka e jakong'o mandiwa to ok be nyaka ing'e ni ng'ano okonyi. Omiyo deko en ng'at moro ma donje weche moko ma ginego. Anyalo paro ni friends ge be ne tin. Ne ok en gi friends mang'eny. Kata kano biro kata ir Jaramogi to ne obira for consultation. To ok obiro e unji minyalo yudo ka jomoko bang' siasa ji dhi budho makoro en mbaka magore ma kata gik moko mo wach ma private be koro wuokie mbaka mar kong'o moko ng'e ni ng'a gini mara ni kanyo Kibaki ne onge. Ne en ng'ama nigi secrets bage. And I think ni mano ne miyo wechegi mag sirikal jobutiyogo e sirikal ema nong'eyo gik manodwaro mondo otim. Erokamano nya Jaduong' Clarkson na Ramogi. Mano en duond Clarkson Otieno Karan ma bende nobedo jaod bura ma Nyando e higa 1992. Higni 5 kaso bang'e no obedo meya, bang'e kaso chako dhi nyaka od bura ma oriwo pinje Afrika ma ugwe miluongo ni Yala ma log tich margi nitiere Arusha e piny Tanzania. Waloso kore kaluwore koda sigana mar Kibaki nikech ne gibedo gi Kibaki e od bura. Kendo iwinjo kaka giwacho ni kata mana bang' od bura nitiere kuonde mane ginyalo rome. Kaendi ma ing'eyo godo kit ng'ato. Jaduong' Clarkson adaher mondo mi apenjie kendo ibiro duokowa kotenore koda weche mag ngima Kibaki nikech josiasa iyudo ka ok ichiw gimoro matin ne jopiny machalo kaka pesa to koro ji wacho ni in ng'ama onge, in ng'ama ground rach kodi, in ng'ama odong'. Mago gik ma jopiny nyalo wacho. Daher mondo mi anyis nyakwa Ramogi ni tipo mineno ga achiel kachiel nyakwa Ramogi mano e wuodh mosenindo Mwai Kibaki ka orie dala ne mantiere Odhaya e kaunti ma Nyeri kama idhi time nyasi mar ik mare kawuono ni. Maendi ne gi chano mondo mi giwuog Nairobi, kama ne giwuok Nairobi mana kodong' nyiri machuok ne to romo saa 1 mar okinyi kawuono ka girieyo nyaka gie sani en saa 2 nyakwa Ramogi gi dakika maromo 21 ka wuoth pod orieyo Nyeri e gwenge mag Othaya kama idhi time nyasi. Bang' timo nyasi nyakwa Ramogi Kibaki ang' ne ik e ode kata kar yuo mare mogik kawuono kar midhiambo kanyo. Nitiere chenro mopogore opogore tipo mineno gin mago mag wuoth makoro gintiere gwenge mag Kambiti ka ochimo gwenge mag Othaya e kaunti ma Nyeri. Chenro ni biro ni kokalo Ramogi TV nyakwa Ramogi mana kaka nasing'isi. Nyamburko moting'e en nyamburko mar jolweny namba ndikruok 61 KA 58. Bende pani yudori kodwa achiel kachiel kokalo e lai matudruok mar SMS ma en namba marwa mar studio ma en 23 kaachiel kod bende itudori kodwa bende kokalo Facebook kama ineno wa bende achiel kachiel kaachiel kod kidhi e Citizen Digital kamoro moro ma intiero. Kocho ni nyaka ibed gi TV ni kori bede ot kata mana kama intiere nyakwa Ramogi nyabet ni intiere nyamburko to iketo Citizen Digital ineno wa Facebook achiel kachiel ineno wa YouTube kuon go watudore kodi kata mana Twitter mondo mi ibed gi ng'eyo kuom gik madhi nyime. Ramogi TV no singo ni kuom thuolo mokwongo nyakwa Ramogi ni wabiro bedo wang'i kendo wabiro bedo ka wamiyi gigi duto te. Omiyo mae momiyo waketo ni nyong'ong kuom gik matimore ka koro wuoth mar dhi kowo Kibaki e wuodhe mogik e pinyni dhi nyime gine gwenge mag Kambiti ma en apaya ma owuok Nairobi ka orieyo e gwenge mag Othaya. Gichiegni chopo kama iluongo ni Makutano Junction nyakwa Ramogi ma bende en achiel kuom apeyni go. King'iyo ka nyakwa Ramogi magi gin apeyni ma igero
e gwenge ma kono mondo mi oket yore mag wuoth gi tudruok achiel koda yore mag yuto mag piny Kenya obed mayot. Kiparo sigana mar Kibaki, yore mag tudruok en achiel kuom gino mano miyo pek ahinya ka otenore kod weche mag gedo mag apaya. Mae kane gin koda moluor Raila Amolo Odinga ma bende ne gitiyo godo e piny owacho chakre 2007 ma ochweyo chopo nyaka 2013. Kata kamano moko kuom ndiko maneno kaendi, ng'ato ndiko nani, it's very sad that whatever is done after death does not change or move death. This makes death remain the vanity of vanities. Erokamano. Okwe George, ne wagombo neno ik jaduong' to koro bago wagi Sabato maniluongo ni Nyamboma, Mrs. Pastor PJ mar Ramogi District. Erokamano ahinya. Ano kaendi Amor Evans Oyuga Wasonga Wuod Asembo Konge, aneno kaka military ko Jaduong' Kibaki Wuod Odhaya an kod jabatha Rosemary Oyuga Nyamemba. Erokamano ahinya. Musa Orure mosenindo Mwai Kibaki nohero dongruok ok dondruok. Erokamano Musa Orure, in bende ote magi medo donjo kaendi. Anno kae gwenge mag Odhaya kocha nyakwara Ramogi, ji osechako chano bet, jodongo gi joma atindo, mine kaachiel koda chwo duto aneno ka giketo ranyisi, moko keto ranyisi mag picha mar Kibaki e kodegi, nyiso ni ma luor makende magimiyo wuodgi. Makine moro achiel ne giluongo ni nyathegi kane odongo e gweng'gi, nyaka gi sani koro itere mondo midog ike e gweng' mano nyuole, e gwenge mag Odhaya County ma Nyeri. En nyasi mogik mar Jaduong' Mwai Kibaki, kendo maendi en nyasi mar Ramogi TV kaka nwasingo ni biro kelo ni nyaka ang' ochopie giko mare, kaka nwachako tich abich mokalo. Kwa Ramogi nyaka samang keto kendo bandera mag piny Kenya chako idho malo, wabiro bedo kodi e kondego duto te. Jaduong' Clarkson, ageno ni podi winja, kendo daher mondo mi inyiswa ni e siasa mar Kibaki, debed ni Kibaki ne timo siasa sani, sama wawuoyeni ni koro no chung sani, en kijana kata ja siasa madwaro kom kuom thuolo mokwongo. Be iparo ni donje od bura mamalo mar piny Kenya kata parliament kaluwore koda kit siasa ma waneno sani mar gonya, kit siasa mochung' kuom pesa kata moyiengore pesa. Iwacho ni Kibaki ne ok en ng'at mane golo pesa aoyaye kata kudhi lime, en notiyo gi pesa kama winjo bed ni pesa tiye, to ok noti gi pesa aoyaye kamano. Dong ji ne dhi kawo ni en ng'ama jawuoro? Mano do bedo problem ne Kibaki. To gima nyalo wacho ni siasa mar pesa bende ok en gima chon ahinya e siasa mar Kenya. Gin gik mobiro nikech higa mar 1992 mwadhi e parliament, pesa was not an agenda. Pesa ne en giri mane inyalo yudo ologo petrol kidhi moso jomoko, e kaka ne wach pesa tiyo. Bang' 1992 kakoro jomoko kao bang' to Jaramogi gini, eka neno ka wach pesa obedo an issue. And gini moseketho Kenya nikech Jaduong' Kibaki to ne ok gol pesa. Ng'eyo ni Odhaya nong'eyo gimotimonegi ne yiere, but as to whether he would be the president, to ginaka president mar piny ni inyalo bedo mana ka iriwori gi jomoko. Koro jomoko go jalo bedo ni ema ne golo pesa. To en owuon to kanyal paro ni no golo pesa nikech ka koro wasiro down kaka PNU ma wadhi kata Nairobi. Aparo ni gimoro manono mane wanyalo yudo no chul en ka wanindi otende ma Spring ba magine ne Valley Spring Hotel. Mana kende minyalo kwano ni unindo ubiu kar nindo. To wach moro ni kia kiny un gi yine ne un gi kia pesa moro allowance mudogo dala, mano ne ok nitie. Omiyo anyalo wacho ni pesa to jo leaders emukele, and it's the leaders manyalo stop. So it is difficult to be stopped because we would have a number of incompetent leaders. Masa moro pesa no egi mogolo maendewa to the people. One ne nyaki bed gi issue midwa wacho ne jopiny, miwacho ne jopiny weche magiwinjo. To ji nego chodwa on that basis. To sani to inyalo chungi ni we wacho gik miwacho go piny osebiro develop in miwamna gimimiyowa. To jomukelo that thing mobiyo jopiny odonjo, and the leaders themselves, and in siasa has been commercialized. Ma en koro the highest bidder, ng'at man gi pesa mang'eny
nyalo yudo ng'ato biro mane ok ong'eye oge history to obiro dhi nikech ogolo pesa nikech jopiny obedo kod kech ma samoro gik mosetimnegi ne wach siasa be tin kaka joma oa position countries like one koro gimiparo ni nyalo ago kuom jasiasa en mana pesa but gino oseketho leadership and I want to urge jotendwa ma sani ni giyude yo magi stop go that thing and stopping it because leaders emerge to ka koro ji dwa na ng'iewo leadership ma nyaka joma ne ogol pesa be koro chuni ni nyaka igol pesa kidhi taparo ni wabiro keto pinywa ni kama gine aparo ni de wayudo leaders like kaka Kibaki gi ji ma ang'eyo ma boko gol pesa Jaramogi be no gol pesa ne ok mi ng'ato pesa to issues mano discuss ne jopiny to kendo kiyude korelate gi jopiny to nyiso jopiny go ni ng'ani dhi tiyo negi sani wan gi leaders ma kisego ne kura to dhi ma ok oduogi to kosedhi ma ok oduogi to okia kaka obiro yudo ticket nikech ong'eyo ni obiro yudo ticket jopiny ok apar ni voters ma jopiny magochogi jotelo ma sani okawo ni gin ema giterogi e parliament apar ni gin gi their other own ways ma giparo ni gidhiga e parliament emomiyo adwaro ni akwayo ni leaders, the top leadership of our political party wabed mindful gi jopiny mondo wabigi leaders manyalo kelo negi konyruok giwe gi yier leaders manyalo nikech nitie juma born leaders ma kata ka umiye tich to tiyo regardless of money one wadhi e parliament kam our salary was 10,000 and medu allowance moro muktere 74 and that was what we earned to dalo wacha ne wakedo kwa dwaro ni mondo Kenya yud lodge and all the time waringo kwa dhi kuonde moko mang'eny to bena gi that small money nobody was giving us money kata Jaramogi ne ok miwa pesa kaka wabunge mage nwadhi tiyo kata ka ng'ato ne manyo pesa ne to kaka piny olokore mba corruption odonje Kenya ma joma ne inyalo neno the way ma professionals study be koro biro ge politics ogi bi e politics ni gine en gi bire politics ni kanyo samoro yudo pesa ma isi nitie and you want to protect gigi moko mane ndong to ndalo mane watiyo cha to de en na gimi nyalo timo ne jopiny giwacho issues kendo ka ni represent jopiny effectively on issues mane nitie tiyudo ka joeri kendo kiwuotho among your electorates tiyudo ka gi welcome to sani jotelo luoro dhi kama jopiny nitie nikech giparo ni jopiny dhi kwa gi pesa agenda magine magikelo ok en agenda ma jopiny okelo jopiny have just been introduced by not giving them service by not visiting them wan ne Jaramogi wachonwa one thing ni jasiasa moa Nairobi to timo press conference Nakuru ni ka en ne hotel moro Nakuru ni mano ok jasiasa nyaka Nairobi to dhi visit joge to romo gi joge tiwacho ni ka owuoyo gi joge constituency mare mane jasiasa ma represent jopiny to sani tinde wan gi josiasa ma awuoro ni gik mobire Kenya mar wach pesa ni bobedo introduced by leaders en gimomiyo Kenya en be momiyo corruption odhi mbele en emomiyo leaders bende bedo change every day nikech ok gine the service mitimo negi jomo migi ni mondo ochung negi omiyo we should I want to urge joma nigi political parties machungo candidates ni wach mar miyo jopiny ng'ato ni chung negi giae kabisa jopiny ong'eyo joma gidwaro nikech tricks mitimo mondo ng'ato dhi mago bende jopiny ong'eyo ni submarine tricks weuru jopiny oyier jogi anyalo remember andi ne ok adhi Nyando kane achung nikech an aonge pesa I came from the bank but I was a poor banker nikech ne ok believe e weche bage kao 10% kuom jomoyudo loan and this was integrity mane obedo instilled in me by my first lawyer which was Standard Bank ne ok inyal bende ne ok oyienwa loko ohala koro pesa mamari eming'eyo to moko modong' mok magigo it looks to you like a piece of paper but sani tiyudo ni wach pesa no ema josiasa oketo mbele ni chung'uru adier anyalo paro
some world leaders also introduced this issue of money, like the late Dennis Akumu. Kano wacho ni ng'ama dichuo ber gi siling 200 bieduru ukaw to mage gik mano introduce politics to gima kelo gigo sama leader oseneno ni en ineffective to koro resort to buy the voters or create that situation o chake matin makoro kelo dwa problem in this country, and these are the things that has encouraged corruption in our country. Jo madhi e parliament owinjo many yo mi stop go watch pesa mondo jo piny oyud representatives manyalo tiyo negi kaka jaduong' Mwai Kibaki ne tiyo. Kibaki to ne ok many ni kia ni wang ni be ne ok en ng'aba di ka notimo gimoro mondo ji ochangilia mano was not in his agenda. No discuss issues o discuss facts monyalo timo tineno mna kowacho to biro timo. Omiyo anyalo neno ni wach ma wantie mar pesa jotelo mokele wan ndalowa gi Ramogi ne onge wach mar pesa dine ok adhi e parliament e Nyando kane en wach mar pesa nikech ji mang'eny bende ne goya. To mar ariyo, leadership is like running an enterprise kata bna kabini iwuon. Ka in a leader mochung' ne jomoko, for example now Jaduong' Raila Odinga a leader mag gweng'wa ka mochung' ne josiasa magol lweny. Koro sani to be en jatelo moting' ne Kenya mangima. Nyaka bende seche moko in ga an opportunity to know how members magi perform. And ka ng'ato nitie ma perform maber, compliment him. Eka jomoko neno ni kare ka atiyo maber, ta leader biro compliment. I remember one day Ramogi telling me ni kara jothuru notemo goyi ahinya Kichu. Kendo ne gibiro ira kendo ka giwacho ni in ok inyal kendo in ok idwara. To ka koro wasetiyo kodi, koro aneno ni kare in jatelo twedi mana kamano ibiro bedo ng'at manyalo telo ne pinyni. So that gave me encouragement. That gave me encouragement. Omiyo aparo ni jotendwa nyaka yud magichugo. Ka gin serious about stopping corruption, to nyaka giyud yo by legislation and deed mar chungo wach mar miyo jopiny pesa to gimiyo jopiny development. Erokamano jaduong' Karana. Daher mondo mi apenj ni jothurwa nowuoyo to kata kamano ng'at motho ji puoyo kendo iwacho weche mabeyo ndi kuome. Nitie seche moko ma jomoko bede gi jowuoro. Thurwa e gwenge ma Kaluo ji nochayo mosenindo Emilio Mwai Kibaki kaluwore koda bedo ni ne nitiere gwandruok e chula ma Migingo. In iwuon iwuok e gwenge ma Nyanza kendo nibedo jaod bura ma Nyanza. Gwenge mag Migingo kaluwore koda map kata goro machon mar pinje, pok pinje kane kao pinje kowuok e lwet jo agunda magin jo Ingereza. Migingo ne ni e Kenya. To ma ima iwacho, joluo wacho ni notamo Kibaki duoko e lwet jo Kenya ka ikawe gi oganda jo piny Uganda ma pod samoro chocho kata chando oganda jo Kenya kono. Kae di wacho ang'o kaluwore kod kit telo mare gi winjruok gi tudruok gi pinje malibamba? Jaduong' Clarkson kopo ni winja e studio marwa ma Kisumo, apenjo ni ng'ama obedo gi chandruok, abro penjo no bang'e matin mondo wadhi nyime gi twak marwa. Ahinya nya wabro ng'iyo wach mar Migingo ni mondo miyo wang'iye ni to gin kaka samoro jok mane nyalo chopo machiegni gi Kibaki bende gitero ne wach to kata kopo ni samoro nong'eyo nikech nong'eyo ang'o nomone tiyo gi e kinde no kane pok jo Uganda osotiend gi ma ochorore ma ogurore e wach mar Migingo ni. Tipo mineno kwenye kwa Ramogi magi gin tipo ma wuok ni e alwora mar Makutano ma en apaya makoro rie gwenge ko mag Sagana ka ji dhi Nyeri. Ma en wuoth machiel kachiel kendo wuoth mogik mar Mwai Kibaki ka itere e dala gi ma Odhaya ka bang'e tibro ike odiochieng' ma kawuono kendo bro go ne piny ni Oriti. Nyakwa Ramogi kinyalo ng'iyo e geng apaya oganda wuok kendo gichung' gifwayo gidwani gin bende gichuo wang'gi kama kao picha bende kao picha gi lony manyasani mag simu gichuo wang'gi e nyamburko moting'o Mwai Kibaki. King'iyo koro sani endi nikech kaka koro ji medo ringo inno ka pikipiki motelo koro dwawe mago mantiere gi gari machien matin. Nyiso ni koro kaendi king'iyo kata mana kaka
lum gwenyore gi pikipiki no nyisi ni en ng'wech makoro ilawo godo saa mondo ji ochopi seche mag nyasi kikethre. Magi biro kokalo Ramogi TV nyakwa Ramogi odiochieng' ma kawuono odiochieng' mar cha Angeso tarik 30 odiochieng' mogik madwe mar 4 ema bende koro idhi kowe mosenindo Mwai Kibaki e dalane ma Othaya e kar yweyo mogik. Ma en nyasi ma idhi yuore gi jotelo mopogore opogore, jombetre, jotend piny owacho kaachiel koda jotend pinje ma samoro ne pod nitiere Kenya kama dhi chopo. Idhi telie koda jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ma bende jatelo mane okawo loch bang' Mwai Kibaki tieko thuolo mare mar telo tarik 9 dwe mar 4 2013 ka koro nowuok e par loch mar jatend piny kendo chiwo telo ne Uhuru Kenyatta mane okawo telo kendo koro tayo piny Kenya nyaka gie sani. Nyakwa Ramogi ne wasingo mar timo ni ma kendo koro watimo nigo kama gin moko kuom nyasi ma wamedo nyisi ni waikore mar bedo wang'i kamoro amora. Wantiere YouTube Ramogi TV Kenya, ka bende ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV Kenya, bende Facebook nyakwa Ramogi. Kidhier Ramogi TV e Facebook yudo wa achiel kachiel Ramogi TV Kenya, yudo wa e Facebook achiel koda Ramogi TV KE, Ramogi TV KE, mano iyudo wa bende ka okalo e Twitter marwa mano @Ramogi TV KE nyakwa Ramogi. Bende par ni wan kodi e yore mopogore opogore. Ka intiere kata mane magawa ineno wachiel kachiel, ka intiere odi ineno wachiel kachiel, kamoro amora ma intiere gi televisen mari kata TV mari nyakwa Ramogi, ma e Ramogi TV, to ma e odwa. Wago mbaka, wapuonjore kendo walalore ka wamedo siemo ni gik matimore, wabedo wang'i ka wamenyo ni gik matimore kuonde mopogore opogore. Mano Wuodh Kibaki kori Othaya nyakwa Ramogi. Ji nitiere gi ngapaya gigo oriti ne jatelo manotelo ne piny Kenya kuom higni 10 kendo jatelo manobedo achiel kuom jotelo manobedo e sirikal kuom thuolo malach higni ma 50 ka en jatelo matiyo ne oganda jo Kenya e kidienje mopogore opogore. Bang' nyuol ne gana 1931 Mwai Kibaki koro nindo ka en jegni 90 madhi gachiel nyakwa Ramogi gie sani endi. Adwa ni mondo mi wadhi nyime gi twak marwa, ka bende in be imedo ndikona e namba mar studio ma en 33600. Ma Chris Tanaka mawuok Ikonzo Busia, anaparo kapod asomo ne wachulo siling 50 gachiel mar iluongo ni pesa penj nyaka pesa japuonj. Yawa awuoro ni sani koro neno msafara mar Kibaki kokalo Ramogi TV. Erokamano ahinya. Kenya ka oyienwa chopo machiegni gi jatend piny ka ongima ok mana ka otho. Erokamano. Mani luongo ni Oscar Odera wacho ni awuoro. Erokamano. Aneno ka endi Christopher from Rarieda wacho ni may his soul rest in peace. Erokamano. Polo Kuto mar Karombe School kata Karombe School ayie kod Ramogi TV kaka kelonwa chenro mar Jaduong Kibaki. Erokamano nyakwa medo oro na ote magi kum ndiko na nyakwa Ramogi. Nyinga en George Bati. Wadhi nyime. Jaduong Karan kuwuok e studio marwa ma Kisumo penjo ni sama ng'ato Nyasaye okawo kata ka koro ng'ato tho kama ji wacho kuome weche mabeyo ndi, to kata kamano nitiere gik moko minyalo gil ma samoro nokotimore maber mondo jok ma bende nie telo kata jok ma gombo kawo telo ong'e ni ka to notimore to nokotimore maber, omiyo ng'ato kodonjo to winjo bed ni timo ma achiel ariyo adek. E gwengewa ma Kaluo oganda noywak kaluwore koda bedo ni jolweny mag Uganda noduogo kawo gwenge mag Migingo ma en chula e nam mar Lolwe kata nam Victoria. Manyaka gie sani endi arita kwe pok ongirore ahinya Migingo. Ang'o minyalo wacho ni Kibaki noboth ma ok otimo? Ang'o manorem ma ok otimo momiyo wach mar Migingo ni pod nitiere kod tungni maka kod kacha? Minyalo wacho ni in to ineno ka kato nobothe e wi wach mar chula mar Migingo kuomi Jaduong Karan? Anyalo paro ni kan East Africa Legislative Assembly I moved a motion of the floor of the House on issue mar Migingo. To aparo ni I think leaders wa okosebedo honest gi issue mar Migingo. Nikech like typical of governments, leader of business Yala mane en the first Prime Minister mar Uganda Erea Ketagaya. Chieng mane wadhi discuss motion mar Migingo, which was moved by me, Erea Ketagaya no luonga mo wacho na ni to inango machandi gi wach Migingo ni. To wach Migingo ni wase wuoyo kata gi leaders uma very close
owacho joma nye gin go ka giwacho wach migingo. And jogo ni in agreement kodgi. To an ang'o machanda gi wach migingo. To nawacho ni gima nye discuss, an a represent jopiny. Ka gima kele parliament ka akelo agenda ma jopiny ywak. Nikech kata kadok e thurwa kwa timo outreach. To jopiny ywak nwa e wach mar migingo. Waneno ka oken fairly handled by the government. Omianyalo wacho ni wach man migingo, we discussed and passed a resolution. The only thing manotimore and in a bilateral issue like man between countries ariyo. Normally the procedure end require those two countries to solve that problem amicably. And that was part of the resolution manotim emotion mana move yala. And I think there people gave me the name of Migingo because it was a pet subject, Kane Aniala, Mondowangeni to Weche Girumonade. But Gimana, the power, the neocrest Gayala. Yala Kane no Kokonyalom na Luongo Bura to Gayalo to give pass a resolution, Mondopi. Like this issue was a bilateral issue between Kenya and Uganda. And I want to believe ni jotendwa okosebedo honest on wach mar migingo. Both sides, they have not taken that issue. Mondo be sorted out nikech an issue mane reason I don't know. Momio ok ginegise sort out wach mar migingo. Wach mar migingo should be sorted out. Even right now, wach mano ni mako ji enam, ni mwagi jo mak jo ma jo koni tigolo gitero gi kucho. Aparo ni an agenda bowinjo concern any government. I think that is one issue. Makataka poni nganene ma Kibaki neoko address well. But since it was a grand coalition government, I want to say any grand coalition government neoko address well. Mundo mi jokenyo jo migingo. Oyode ginene. Then it at one time mano ko yer joma de timo worry about the survey gikaka kuma jo Kenya gike gi joma Uganda gike. Mano yer joma I always thought the grand coalition government did not sort out what Marmigiko. But I think that is one issue which I might say Kibaki did not handle well. If it went to him. And it must have also gone to him, Kaka head of state. To inye ni issues, mage pije moko, jomoke ma post. Kaka kuro ne wan share in the government. Mane time, mane jo turu adino lo se wach bar migingo. And I think they should just be asked. Nita ngoma timore wach bar migingo. Nekeje an issue mano winjo be sorted out. Inyalo ng'iyo kaka Museveni, ne concerned. Kendo gin ginedo benefits of which bagi lupo. Nekeche gin gionge nets maricho man gine. Kendo rech king'iyo Uganda ding'iyo rech madongo. Rech matindo gi kibiro tero moge Kenya ka. So the problem mar pinywa ka osebedo issue mar implementation of policies and laws. Manyalo miyo gik moko gine. Today, okinyal chung authority monde wachi ni to ang'o ma serikal osetimo wach mar migingo. What is the position of our leaders? Mwagone gi kura kadhi kuro. What is their position? Because a matter cannot drag kuom higni mang'eny to jopiny to chandore imako itero ginene moko winjo bet sorted. Ana paro ni kanyo Hello? Awinji maber Musa enya kuom ondano lakini awinji maber jaduong kendo awinjo kiwacho ni ok owinjo bed ni jopiny chandore to jotelo linga mane kama ichope. Erokamano ahinya kwa Ramogi. Pod wabiro medo duogo gi jaduong iluongo ni Otieno Karan Clarkson mano bedo jaod bura manyano kendo jaod bura mar Europe pinje Afrika ma ugwe kama winjo kowacho ni no chiwo twak mar migingo e pinje mag Afrika ma ugwe. Oganda wa noselo loch mar Kibaki kuom mano ni ne okotimo duto manyalore mar neno ni
migingo duogo e piny Kenya. Kata kamano nyakwara Mogi Kibaki koro onge. Magi wawacho mondo mi samwa timo nend Kibaki to bende wayawo wang' jotelo madonjo kata mago manie telo mar neno ni gitimo gik moko ma samoro nyalo miyo oganda wa bende medo bedo gi nyadhi nikech oganda omiyo gi ting' gi teko e logi. Wadani mondo mwatudre gi jafwambo marwa Chris Owino. Chris Owino nitiere gwenge mag Sagana, gwenge mag Othaya mos, entiere gwenge mag Othaya e kaunti ma Nyeri, kama bende nyaka gie sani weche mag nyamburko ma oting'o ringre Mwai Kibaki bende medo dhi nyime nyakwara Mogi. Ka wang'iyo ka waneno ka bende nitiere ndege mar jolweny ma bende chal ka gima opiyo alworano mar Othaya, ka koro ikruok makende nyakwara Mogi en mar neno ni otim nyasi maratipo ne Mwai Kibaki. King'iyo gwenge apaya e pichnigo gin apaya ma oting'o oganda magoyo oriti ne mane en jatend piny Kenya Emilio Mwai Kibaki. Ma en ndege mar jolweny nyakwara Mogi. Ndege ma namba ndikruok mare en 41B, ma koro ni wadwa ni mondo mwang'e weche mage madhi nyime e gwenge mag Othaya. E gwenge mag Othaya Chris Owino ok ang'eyo ni winja nyaka gie sani. Erokamano kuom Nyasaye mane oriti mi ringo ma ichopo nyaka e gwenge mag Othaya e kaunti ma Nyeri mar mondo mi ikel ne nyikwara Mogi gik madhi nyime achiel kachiel bang' nyoro tiyo matek ahinya Nyayo National Stadium, kendo kawuono mondo mi ichak iti king'iso nyikwara Mogi kendo wachopo singo man waketo negi mar bedo wang'gi kendo duondgi kinde duto te ma weche timore. Nyiswa ni gwenge ma intiere sani nyaka gie sani ang'o gini ma dhi nyime manyiso ikruok ka koro ringre Mwai Kibaki ochomo kama ikele mondo timne alam kaachiel koda nyasi mare mogik motelo ne iko mare odiochieng' ma kawuono. Chris. Erokamano George Bati, abenda duoko ni Nyasaye erokamano kuom tayowa kowuok e boma ma Nairobi nyaka e gwenge mag Othaya. Ne waringo otieno manyoro kendo kuom hawi maber wachopo maber, wanindo matin to wamondo e tich mar neno ni wamiyo jopiny, wamiyo nyikwara Mogi gigo duto matimore e gwenge mag Othaya achiel kachiel e yo mopie, e yo maler maonge ng'ukni kata ng'ikruok moro amora. Kama ntiere ni sani ane kanisa kama ringre mosenindo Emilio Mwai Kibaki ibiro timo ne alam makende mogik motelo ne kowe kar yweyo mare mogik. Kendo gima timore kaka e kinde ni en ni jokwaya kaachiel kod apisas mag arita mopogore opogore, jolweny, military police kaachiel kod obila dhi nyime kod timo ikruok mogik motelo ne rwako ringre jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki. E kinde mane wachopo ne watemo twak kod moko kuom jotelo mag jolweny gikonwa ni chenro dhi kaka ne gipango kendo gimor. Ne giwacho ni gimoro amora mane gipango dhi nyime kaka ne opange kendo onge wach moro amora ma ginyalo wacho ni odhi ataro kod chenro margi. Kaluwore kod chenro ma kawuono en ni ringre mosenindo Mwai Kibaki onego bed ni molo kakae kapok ochopo saa 4 kowuok e boma ma Nairobi, kendo wang'eyo ni sani ringre Mwai Kibaki en gwenge mag Sagana ma ok bor kod kakae. Onego bed ni ochopo kakae kapok oromo saa 4, kech koromo saa 4 onego bed ni nyasi mar alam kata misa mar ringre Mwai Kibaki onego bed ni chakore kama idhi telo ne kod od lamo mar jokopere. Bende kaka ing'eyo mosenindo Mwai Kibaki ne en jakopere motegno, emomiyo nyasi ma kamae kata misa mar alam ne ringre ibiro tayo kod od lamo mar jokopere. Kendo wageno ni Archbishop mar Archdiocese ma Nyeri Anthony Muheria madhi tayo chenro ma kama odiochieng' ma kawuono ka oriwore kanyakla kod jopadri mamoko mag jokopere kaachiel kod cardinal ma osedhi e yweyo John Njue. Gima nyalo wacho kae but en arita kwe orid e yo ma adwarore, ma kichako wuotho kata kilomitas mohewo 2 kowuok kakae onge donjo kiot. Arita kwe oketi, obila oketi, jolweny kaachiel nyaka kod jolweny mag military police, migepe duto mag arita kwe tiyo tijegi mar neno ni omi moluor Mwai Kibaki iko malong'o, iko moyedhe kaachiel kod iko kaluwore kod telo mane otelo ni pacho kae
kuom higni 10 kendo wageno ni thuolo moro amora kochakre sechegi jotelo bro molo kae waseneno ranyisi mar ni jalup jatend piny William Ruto bende yuoro kae nikech waseneno moko kuom apisas mochung'ne weche mag fwambo e apisi mare waseneno kosebiro kae bende waseneno ranyisi ni spika mar od bura mamalo Justin Muturi biro yuoro nikech waseneno achiel kuom apisas mochung'ne weche ochung'ne migawo mar fwambo e bwo apisi mare bende osemolo kae kendo wageno ni jotelo madito mapacho kae biro yuoro e nyasi mar chiwo luor gi mogik kendo goyo oriti ne mosenindo Mwai Kibaki jatend piny Kenya mar adek. Ka inyalo paro bati nyoro kane ogolo twak mare jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne owacho ni kata odoko ni Mwai Kibaki onindo gigo mane otimo nino dong karapar gigo mane otimo bro siko e chuny oganda kendo ne okwayo mana jopiny mondo yo maber kata mich maduong' mogik maginyalo miyo mosenindo Mwai Kibaki en rito gigo duto mane okedone e kinde ma ongima kane owacho weche mag thieth mane mosenindo Mwai Kibaki okete mahinoge duto maneno ni ogero ute thieth kaachiel ni oganda duto mapacho kae oyudo thieth e nengo ma ok mal ahinya kaluwore kod dwaro mag jopiny. Weche mag somo mane Mwai Kibaki ogoyo jeki bang' kane okelo chenro mar somo manono ne skunde mag sekondar kaachiel kod dhi nyime kod gero apeini ma en achiel kuom chenro madongo mane telo mar Mwai Kibaki ochako higa mar 2002 kane ogero thoth apeini mapacho kae kendo Mwai kendo Uhuru Kenyatta ne okwayo jopiny mondo dhi nyime kod rito gigo duto mane Mwai Kibaki ochako kendo okedone kaka mich maduong' maginyalo miyo jatelo ni e gwenge mag Othaya kae mae gwenge mane ogolo mosenindo Mwai Kibaki kendo e biro duoke kae mondo oike kilometers matin kata meters matin ko kamane oike min ode mano mama Lucy Kibaki mabende ne ong'ielo rengo e higa mar 2016. Kopogore kod mano gimadhi kae mwanyalo wacho onge na jopiny kaachiel kod jokristo dhi nyime kod molo kae kinde mag weche mag arita kwe to already mokalo mar neno ni omi jatend piny iko modhi wang' achiel iko maler kaluwore kod kirtelo mane miyo piny Kenya e kinde mane otelo ne pacho kae. Ng'ene seche moko jomoko paro ni mosenindo Mwai Kibaki ipare mana kuom telo ne piny Kenya e kind higa mar 2002 kod higa mar 2013. Nyako Ramogi Mwai Kibaki en jatelo mabende kopogore kod tiyo ka jatend piny Kenya mar adek ne en jatend migawo mar omenda e bwo telo mar jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta bang'e to bedo jatend migawo mar thieth gino mabende jatend piny Uhuru Kenyatta ne owacho ni kata odoko ne omaye lemo maduong' mar migawo mar omenda Mwai Kibaki ne okokun ne okoneno rach moro amora kendo ne oyie mar kawo lemo matin mar migawo mar thieth bang' kane ogolo e migawo mar omenda tok yiero mar 1988 ne okoneno pek moro amora ne oyie kawo lemo matin makamano manyiso ni en jatelo mane oketo mahinoge duto e konyo oganda mapacho kae. Kopogore kod migawo mar thieth George Bati mosenindo Mwai Kibaki bende ne otelo ne migawo mar weche ma iye mapacho kae Home Affairs Ministry mane otelo ni e pacho kae bende e bwo telo mar mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi. To bende kiweyo kopogore kod bedo ne piny owacho mosenindo Mwai Kibaki bende ne obedo e kweth mabalo kod piny owacho. En jatelo ma seche moko wanyalo wacho gimomiyo dhano puoyo mosenindo Mwai Kibaki kuom telo makare. En ng'ano mane ng'iyo piny owacho oko kod iye nikech ne obede kweth mabalo e piny owacho ne obedo jatend migawo motelo ne bedo jalup jatend piny kendo motelo ne bedo jatend piny kind higa mar 2000 e kind higa mar 1998 kod higa mar 2002 e kind higa mar 1998 kod higa mar 2002 mosenindo Mwai Kibaki ne en jatend kweth mag jo od bura mobalo kod piny owacho manyiso ni ne oketo piny owacho tesre
piny owacho mar KANU tesre kendo ne ong'eyo kaka inyalo keto piny owacho tesre. Emomiyo ka nodonjo e piny owacho seche moko ne ong'eyo ka onego bed ni itayo piny owacho kendo imiyo jopiny gigo duto ma nyalo bero ngimagi. Magi gin gik moko seche moko manyalo miyo Mwai Kibaki imiyo puoch kuom telo makare, nikech en jatelo mane obet e piny owacho adek te: piny owacho mar mosenindo Mzee Jomo Kenyatta, piny owacho mar mosenindo Daniel Moi, motelo ne loso piny owacho mare e higa mar 2002 e bwo riwruok mar National Rainbow Coalition. Kendo ma emomiyo jopiny bende mor kod gigo ma giwacho ni kata kopogore kod weche mag somo, kopogore kod weche mag gero wang'a piny kaachiel kod weche mag thieth, mosenindo Mwai Kibaki bende e bwo telo mare emane piny Kenya oyudo katiba mane okelo lokruok mar telo e pacho kae. Mwai Kibaki bende e bwo telo mare iwacho ni en jatelo mane ohero kwe, nikech kata odoko ni ne en jatend piny Kenya nene okotame mar chung kata dok chien mondo giwinjre kod ogai mar ODM Raila Odinga mar tieko lweny e higa mar 2007 e higa mar 2008. Bende ka ineno Mwai Kibaki ok ywag e pacho kae kende, nikech kata kanyo ineno odiochieng' manyoro en ni jotend pinje maoko king'iyo piny Sudan ma milambo ma bende ne onyuol e bwo telo mar Mwai Kibaki ne opuoyo Mwai Kibaki ahinya kuom konyogi yudo piny Afrika, piny Sudan ma milambo, kaachiel bende kod kelo kwe e pinje maoko. Bende kanyo jatend piny Afrika ma milambo mano Cyril Ramaphosa bende ne owacho ni onyalo mana pimo mosenindo Mwai Kibaki kod jatend piny Afrika ma milambo mokwongo ma jarateng' Nelson Mandela kuom keto wiye ogendini duto ma pacho kae, ka owacho kaka Mandela ne oketo wiye ogendini duto ma oke piny Afrika ma milambo, kaka Mwai Kibaki bende ne oriwo wiye ogendini duto ma pacho kae e higa mar 2002 kane gin e bwo riwruok mar National Rainbow Coalition kanyakla kod jalupne mokwongo kijana wa Malwa, ogai mar ODM Raila Odinga, jalup jatend piny manosenindo George Saitoti, Charity Ngilu, e kind jotelo mamoko ne kelo wiyo geni duto ma pacho kae kanyakla. Ma emomiyo jatend piny Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa ne opime mana kod jatend piny Afrika ma milambo machon mosenindo Nelson Mandela. Bende kaka neno sani jotelo medo molo kae, jotelo kod moko kuom anyuola machiegni kode dhi nyime kod molo kae, manyiso ni thuolo moro amora kochakre sechegi ringre mosenindo Mwai Kibaki nyalo biro molo e gwengegi mag Odhaya, kama ibiro miye ik makende, ik mabende otelne kod jolweny ma pacho kae, nikech gimomiyo nyaka telne kod jolweny. Mosenindo Mwai Kibaki ne en jatend jolweny e kinde mane nie telo e kind higa mar 2002 kod higa mar 2013 ne en jatend jolweny, kendo ma emomiyo idhi miye ik moyiedhi mitayo kod jolweny ma pacho kae. Kanyalo neno mano e Archbishop mar Diocese ma Nyeri Anthony Muheria mabende dhi tayo nyasi ni kata misa moyiedhi ne ringre Mwai Kibaki, eni Archbishop mar Odiokopere Archdiocese ma Nyeri Anthony Muheria. Welo medo yuoro kakanyo madonjoro kakanyo en achiel kuom laktar maduong' ma e kinde mane mosenindo Mwai Kibaki oyudo masira mar wang' apaya motelo ne yiero, en achiel kuom laktar maduong' mane omiyo Kibaki thieth, iluongo ni Dr. Wanyoike. Mano e laktar mane omiyo Kibaki thieth e kinde mane oyudo masira wang' apaya motelo ne yiero mar 2002. Mano osedonjo kakanyo Dr. Wanyoike, laktar maduong' mar mosenindo Mwai Kibaki, to molo e kinde mane oyudo masira mar wang' apaya e yiero mar higa 2002. Jotelo mopogore opogore dhi nyime kod yuoro kaka e bati, kenyalo neno oko geche mag jotelo mopogore opogore chako molo, manyiso ni thuolo moro amora ok bi kawo thuolo malach ahinya to ringre jatend piny Kenya mar adek mosenindo Emilio Mwai Kibaki biro molo kaka, kendo ibiro chako misa ma idhi telone kod od lamo mar Jokopere e bwo telo mar
Archbishop mar od lamo mar Jokopere Archdiocese ma Nyeri Anthony Muheria mabende oseyuoro kakae mar neno ni chenro duto mag timo ne ringre Mwai Kibaki alam mogik, alama kata mesa maler ota e yono ma ong'ith, e yono ma opie, ma onge ng'ikruok moro amora. Mago e gik madhi nyime kakae kidienje mopogre opogre dhi nyime kod timo ikrok, jokwaya dhi nyime kod timo ikrok, jokristo bende dhi nyime kod kao kombe mag-gi, e kinde ma jolweny bende dhi nyime kod timo ikrok mopogre opogre motelo ne biro mar mosenindo Emilio Mwai Kibaki, kama koro ringre mare osekalo e gwenge mag Sagana okbor kod kama wantiere ni George Bati, manyis thuolo moro amora kodhi kawo thuolo malach ahinya, to waneno ka ringre, waneno ka jolweny bende timo ikrok mogik, dhano chapni, manyiso ni thuolo okbor ahinya motelo ne chakruok. Mana ka naselero ni kaluwore kod chenro mane ogol kod piny owacho en ni onego beni ringre mosenindo Mwai Kibaki molo kar lamo kata od lamo mantiere ni kapok omolo sa 4, nikech onego beni misa maler chakre kar sa 4 mondo chenro mar timone kopo mogik obi otimre, obi ochope ng'iende kochopo sa 10. Onego beni kopo mar jatend piny owacho mar adek mosenindo Mwai Kibaki chopo e ng'iende kochopo kar sa 10 mamidhiambo, kendo pod wan kod geno ni chenro makamae biro dhi kaka ne opange. Bende jokwaya timo ikrok mogik, moko kuom apisas mag telo mag loch nanga bende osebet kuonde monego bed ni gibetie, kaachiel kod jokristo bende dhi nyime kod kao kombe monego bed ni gibetie. Mana but gima nyalo lero ni nyaka Ramogi en ni ok en ng'ata ng'ata ma oyiene mar donjo pap mar skul ma iluongo ni approved school ground, kama wantiere ni. Mondo idonj kae nyaka ibed ni in kod badge mo oyiedhi manyiso ni in ng'ano monego bed ni donjo kendo riwore kod jokristo anyuola kod jopiny chopo e nyasi kata e misa maler mar mosenindo Mwai Kibaki. Arita already kata donje rangach madonjo pap kama wantiere ni ok en gima yot, en gima nyaka puodhi kod jolweny, to moloyo military police ma ema ochung' e rangach madonje e pap kama wantiere ni, mar neno ni onge ng'ikruok moro amora e weche motenore kod arita kwe. Kendo gima nyalo neno kaka en ni migepe mopogre opogre mag arita kwe chapni gisechako pangre, bati mana kana aselero ok dhi kawo thuolo malach to chenro ni dhi chakore, nikech kang'iyo samara en sa 3 gi dakika 5, manyiso ni pod ok wabor ahinya kod seche monego bed ni chenro ni chakre. Onego bed ni chenro ni chakre sa 4, to mondo chenro ni chakre sa 4 nyiso ni ringre mosenindo Mwai Kibaki onego bed ni osechopo, onego bed ni jotelo duto osechopo molo kaka jatend piny Uhuru Kenyatta mabende dhi telo ne oganda ma pacho kae nyasi ma kawuono bende onego bed ni ochopo kakae motelo ne nyasi ni chakore ayanga. Abati kendo gima nyalo lero en ni mae thuolo mar ariyo ma mosenindo maen thuolo mar ariyo ma jatend piny Kenya Uhuru Muigai Kenyatta dhi iko achiel kuom jotend piny Kenya, dhi iko jotend piny Kenya e bwo thuolo mar dweche 41 e bwo higni 2 jatend piny Uhuru Kenyatta dhi telo ne oganda ma pacho kae e iko jatendgi mosedhi e yweyo kata mosedhi retire. E higa mar 2020 jatend piny Uhuru Kenyatta ne otelo ne oganda ma pacho kae e kowe kar yweyo mare mogik mosenindo Daniel Toretich Arap Moi e gwenge mag Sacho Kabarak e
county kata e hoho mar Okak kama ne oikie mosenindo Daniel Oriti Arap Moi jatend piny Kenya mar ariyo. Kata kamano kaka pok thuolo mar higni ariyo rumo, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kendo dhi telo ne oganda ma pacho kae e yuago kendo kowe kar yueyo mare mogik jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki e gwenge mag Odhaya e county Manyeri. Manyiso ok osebedo gino mayot ne jatend piny Uhuru Kenyatta nikech ka iparo bati mosenindo Daniel Oriti Arap Moi ne en jatelo ma miwacho ni ne otiego jatend piny Uhuru Kenyatta e weche mag siasa, kendo ma kata kinde mane otho ne wawinjo ka ute mare jatend piny Uhuru Kenyatta ne owacho ni ok owito mana jatend piny Kenya kendo jatelo ka en to owito nyaka osiepne mane chiegni kode nikech iwacho ni Uhuru Kenyatta ne orwake siasa kapod en rawera kod mosenindo Daniel Oriti Arap Moi. Kopogore kod Moi, jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki bende ne otiego jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta e weche mag siasa kaachiel kod kata owacho ni ne en jatelo mane omiye puonj mathoth e weche mag uchumi nikech mosenindo Mwai Kibaki ne en jalony maratipo kendo maradhai e weche mag uchumi kendo en mane orwako jatend piny Uhuru Kenyatta piny owacho mar Bar kaka jatend migawo mar omenda kaachiel kod jalup Prime Minister e bor piny owacho mar Bar e kinde kod ogai mar ODM Raila Odinga. Bende ka iparo jatend piny Uhuru Kenyatta e kinde mane jatend piny owacho mobalo kod piny owacho ne osiro lwedo jatend piny mosenindo Mwai Kibaki e yiero mar higa 2007 ne osiro lwedo Mwai Kibaki kata odoko ni ne gipiem kode e ng'wech mar laro tend piny Kenya e yiero mar higa 2002. Uhuru Kenyatta ne obwogo ji mathoth kane owacho oyanga ni ok obi dhi laro tend piny Kenya e yiero mar 2007 to kata kamano odhi siro mosenindo Mwai Kibaki. Koro wachore ni Uhuru Kenyatta kod Mwai Kibaki bende ne gin jotelo mane tiyo machiegni ahinya kendo ka ni winjo odiochieng' manyoro jalup jatend piny William Ruto nyoro oyango kendo odhienyo e lela ni Uhuru Kenyatta ne en japuonjre mar mosenindo Mwai Kibaki e weche mag telo. Manyiso ni Mwai Kibaki manyiso ni Uhuru Kenyatta jatend piny Kenya osekalo e midhiero maduong' kuom thuolo mar higni ariyo kuom wito osiepene, kuom wito jopuonj mag weche mag siasa kaachiel kod wito jotelo mane otelo e nyime kata jotelo mane otelo ne piny Kenya kapok okawo telo mapacho kae. Bende nyakora Ramogi manyaka ng'eni mosenindo Mwai Kibaki kopogore kod bedo jasiasa ne en jalony maradhai e weche mag uchumi kendo e kinde mane odwa donjo e siasa ne orwake weche mag siasa kod jalup jatend piny Kenya mokwongo Jaramogi Oginga Odinga emane orwako mosenindo Mwai Kibaki e weche mag siasa ka en mana jahigni 29 kendo e kinde no ne Mwai Kibaki ne puonjo e mbalariany ma Makerere e piny libamba ma Uganda. Kata kamano kalure kod gino mane ogai mar ODM Raila Odinga owacho odiochieng' manyoro kinde nyasi mar alam makende ni ringre mosenindo Mwai Kibaki pautuke manyayo en ni Mwai Kibaki ne ondiko manifesto maler, manifesto maratipo ne jatend piny Uganda mosenindo Milton Obote. Ne ondiko manifesto, ne ondiko ne Milton Obote manifesto kata chenro mag dongruok maratipo gino mane omiyo kane jalup jatend piny Kenya mokwongo mapacho kae mosenindo Jaramogi Oginga Odinga oneno manifesto makamano ne openjo Milton Obote to ng'ano mane ondiko ni chenro mar dongruok mari to ne onyise ni ng'at mane ondiko ne chenro mar dongruok ne en ja Kenya ma iluongo ni
Emilio Mwai Kibaki mane ochuno mosenindo Jaramogi Odinga odhibo oloso kod Mwai Kibaki kendo ohombe okwaye kendo jiwe mondo owe tije mane ichule omenda mathoth mar japuonje mbalariany mar Makerere mondo obi obed achiel kuom jodito mag duond bura mar KANU mondo okonyi piny Kenya iro telo makare kaachiel kod weche mag uchumi. Bang' duogo e pacho kae Mosenino Mwai Kibaki ne okotamore kwayo mar Jaramogi Odinga kendo ne oyie kod kwayo makamano ne oduogo piny Kenya kama en kaachiel kod jotelo matindo mane wiyogi otimo jere jotelo matindo mane pachgi liw moting'o jaod bura moting'o jarusinga Mosenindo Tom Mboya ne giloso ne gine achiel kuom jogo mane oloso ne duond bura mar KANU manifesto maler kaachiel kod keto mise motegno mar bero uchumi mapacho kae e kinde telo mar Mosenindo Jomo Kenyatta kaachiel kod telo mar Mosenindo Daniel Moi nikech Mwai Kibaki kod Mosenindo Tom Mboya gine jogo mane oloso manifesto mar duond bura mar KANU kaachiel kod keto mise motegno mar bero uchumi mapacho kae. Bende Mwai Kibaki iwachore ni en achiel kuom jo Kenya mane oboke maradhai mar mochung'ne weche mag telo kaachiel kod weche mag omenda ne odhielo ka jatelo matin ma pache ler mabiro telo ne piny Kenya e kinde mabiro. Gino mane omiyo Vice Chancellor mar mbalariany ma Makerere ne owacho ni Mwai Kibaki en achiel kuom jotelo mane okonego bed ni donjo e weche mag siasa, nonego bed ni odonjo ni pod obete e lony mare mar weche mag kwano kod uchumi mane nyalo miye thuolo makare mar bedo kata jatend jakom kata jatend bengi mar piny mangima mano World Bank. Kata kamano Mwai Kibaki kaluwore kod hera mane ohero go piny Kenya ne okoyie mar mondo odhi nyime kod puonjo e mbalariany ma Makerere mar mondo bang'e obi obed jatend bengi mar piny mangima kata World Bank. Ne oketo mano tenge obiro pacho kae mar mondo okony e bero kaachiel kod keto mise motegno mag bero uchumi ma pacho kae. Mwai Kibaki bende ne en jatend duond bura mar DP gin achiel kuom jotelo mane oloso duond bura mar Democratic Party of Kenya DP e higa mar 1930 kotelne kod jaod bura mar jatelo machielo John Kin gin achiel kuom moko kuom jotelo mane ochako duond bura mar DP bang' kane ose wit oko paro mar chik mane kumo thuolo mar duond buche mathoth e pacho kae e higa mar 1992 kama ne piny Kenya oyudo thuolo mar bedo kod duond buche mathoth kata multi party state. Mano ne omiyo ne ochaka yanga duond bura mar Democratic Party mane Mwai Kibaki bende otiyogo kochako weche mage mag siasa. Kakae ka japicha mara nyisi magi gin na piche moko kuom piche mane ogo kod Mwai Kibaki e kinde mane ne telo, e kinde mane ongima, e kinde mane en rawera kaachiel e kinde mane jatelo mapacho kae. Kanyalo neno picha